kaunti manandi mar kwanyo lipgi mag ng'wech motelo ne ng'we mag Chepsaita cross country mibiro bag tarik 7 dwe mar 12 higani. Kanowuok gi jofwambo, director mochung' ne piem mag Chepsaita cross country Kennedy Kitui nolero ni ji maromo 10,000 osendikore mar yuoro ng'wegi. Kitui nomedo wacho ni kwan ji mathoth omiyo giloro ndikruok mag jong'wech ma onge lony. Kata kamano, jong'wech ma nigi lony pod biro dhi nyime kod ndikore. Jaloch ng'weye mag pinje Afrika e ng'we mag mita 5,000 ma bende en jaloch ng'we kinda mag Nairobi City Half Marathon Robert Kiprop en achiel kuom jong'wech ma biro yuoro e ng'we mag Chepsaita. All plans are laid down. The final preparations are now picking up, and the venue at Chepsaita is quite ecstatic because everybody is eager to participate on the day. We found out that some few hiccups here and there. Technology is fast moving, and registration was done online. The young ones could be able to access, but the old ones were not able to meet the deadlines of the registration. We have put in some standby measures to ensure that they are all accommodated.